ni koko yange to mega launch bro bedo ka jo tarik 4 dwe mar auchiel mano ma higa ni kama koro gibo bedo ka gi launch maduong' mopogore gi mano timoro odiochieng' manyoro. Nduku karwaki etwaka kotudo kopogore kod wechego mag tulo jogo makoro no yiera kaka jogo mabiro bedo ka bedo jotelo mago mag duond bura mano mar DCP to bende onyalo bedo duond bura motegno ma nyalo dhi nyaka 2027 kendo lek magintiere godo nikech mana kaka iwinjo kaka Gachagua ne loso kacha ni en no ol kod miriambo kachiel kod singo ma ok chop kare mane momiyo no wuok e UDA koro entiere kod duond bura ne kendo gidwa neno ni gichopo dwaro duto ma jo Kenya nitiere godo. Ing'eyo nitie notion moro ma aparo ni jo Kenya misunderstand. En notion man. Ing'eyo gimoro Gen Z ni kada diere ma 1992 they were young tax. Gen Z ma 1992 okne mera ma enena Gen Z all the time. Ji nyaka berga mission koda purpose. Gimo mag vijana ko chungdo ni Gen Z. You know, I look at this thing tawacho to joma tindo gidhi kune. Nikech ing'eyo I expect owadwa nini podo ng'ama tin. He needs to be more energetic on other things than thinking of leadership. He needs to lead in a professionalism other than saying nadwaro political position. Nikech political position gi to gin gik ma no durable. Gin gik mo kinyali ng'ise any excellence. And that's why I watch on problem waso bedo Kenya ka en bedo of ambitious decisions. Pesa mwaketi bunge gi MCA gi emomine no ka joma tindo gi koro dwa weyo bedo joma focused girango leadership. Ke at the end of the day obro donjo gibe kin gibe the same. Wakuonguru wa lost pin mondo bed structured malongo. Mondo jatelo obed nen jatelo ma can develop a country through policies. Iwinja. Gima duong' ni kijara neno adwa ni podo tin mone obed no somo. Okonywa obed a professional moro manyalo research on a problem to kelo solution. Tinde ji somo katenda school. Somo kuru. Somo kadi be na professor. But you still need to develop your line of thought. Iwinja. Pinje moso dongo gin pinje man go value in education. Or gin pinje madwaro leadership. Leadership content onego be ni yudi. You see, by the time in 1992, aranendi mane mo yoti jimaracho. Makoro naked agitation. If you looked at even accountants, they were speaking the same language. Can it be in the engineering professionalism? They were speaking the language. Can a lawyers obey? They were speaking the language. Can a chachuchu? They were speaking the language. My view and nijo matendogi. Nikech koro ginige yuago no jenzi oko ketika. Unu nyalo participate to make a progress. Kata wan mineno wani wa participate bua kelo progress mar change mineno gani. Then bangene wadok timo gik mwatimo. Jomoko kuomwa out of that so manage bu kendo duogo bedo jotelo. Some of us may not even lead. Some of us bende nyalo duogo botelo. Koro gimone go define your role properly kaka joma tindo. Focus mari we bedo no everybody wants to run for election. No country political position to udwaro. In fact the country has really messed. Nikechi udwa no be decisions. To decisions dwaro maturity. Ogidwa gik moko ni you are young, gidwaro maturity. Uno nego ukwatije ma unyalo gero go sirkal piny. Muwacho ni one ministry mitiegi. Koro wadware teach. Mondo wa develop, mondo wa grow piny. To kotudore kod jogo mag Gachagua nokawo makoro keto kaka jotelo duond bura bare bende gin jogo manyalo kelo lokruok adiera. Lokruoge mopogore ma bende ne wawinjo odiochieng' manyore kinde mane gi launch party makama. Nitiere kata wer mane giketo kanyo. Mane wer moko kuom gigo ma gidwa timo. Ing'eyo an Gachagua is not an issue to me. Issue ena. Gachagua en ng'ama dwaro recognition. Gachagua en ng'ama konyowa ng'eyo gik madhi nyime. Gima duong' ma president otim. To me, president onego rang ni Masawa gine ni Central Province. Miyo waga ang'o in the economy as a country. Tang moso the piny tere kaka dwa kony. Eno werango ulwenje matindo mag Gachagua. Eno rang ni Kofi nyalo duogo. Bu Coffee Board maniga Helislasi ave ne uche duog buti malongo. Bureg coffee nikech marwa ne standard maber. Bua chakwa duog bua bed stable. Bu farmers ka interest. Odhiorang ni
Sani ngene ni angwa meru makisi ma jo town kamado. We never knew no sugar cane bende kare something good for health. O the orang ni kado kon jogo. Orang ni jo meru kilomera. Science to kudwa mera. How do I help these people? Orang ni rabulu production mare. Ameru maber. Central. Porgin originality teacher. How do I entice this? Orang majani chai. Kenyini Gachagua kowuok to ega majani chai ni kana Central kende. Majani chai nyaka Rift Valley. Majani chai nyaka Kisii. Iwinja. Koro gigi ema president orang. President kick bed focused gigi. Magigi ni ama makalo. And we can also not change these people for now. Enotem tiyo ma gimano yodu kono. Let it come or receive will let it. But pay to konyo. Gimorange ni kejoka kotegno your agriculture kati your hala. At the end of the day Kenya gain. To one game wadware ni Kenya gain. Not Gachagua dwaro. Omian issue mag politics Gachagua gi president will assume gi okaw has nothing. We will deal with them. He will deal with them. Kekata wabe wajo dim wadi wero president. Wabe deal with Gachagua when it is appropriate. For now, to Gachagua can as well do his things. One wabu chako biro Gachagua a platform after 2026. Koro wa neno Gachagua gini policy mane to one policy mane mwadwa kilo. Sichimoko president bindi nugu policy ne. So the best major team for now you must think positively for this country. Gachagua is not an issue. Let's think on what we can get stronger from Central that can build the economy. To identify nijo magi manyalo kili. Kwa nwango the general farmer manyalo kili. Let us deal directly with farmers. Kwa neno nendara emarach mok nyalo miyo gik moko donji town ka malongo. Let us build infrastructures. Kwa neno nugin guskunde mang'eny ma ji nyaka somie. Let us do wadang lecturers gu nyithindo mitero kuno. We will move. Gik matindo gi sijui ni nade magi wae. To the younger people kako wadwani. Akwa ini podi you need to grow. You are very good and you are very strong for us. And in the future, what one mondo uberi joko muko take.